Machiegni kendo nyakoro Mgajwang' ma en kidieny mar ariyo mar chenro mar rameny piny na nyisi ni wantiere kod wendowa Dr. Joe. Daktari nyiswa ni tiriyo nade wabedh nade chien kocha timose nyikwara Mgajwang' kapok achako twak mar rameny piny machiegni. Erokamano imore nyikwara Mugi Ajwang'. Anyinga Dr. Joe Ashalo. An e minister mochung'ne migawo mar pi. Weche mag alwora, weche mag kor lwasi, pi mipurogo, weche mag teko mag sitima, weche mag bunge. Amor bedo kawuono e studio mondo watwag. Erokamano. Machiegni ahinya daktari ka dhi maber. Erokamano daktari machiegni Ramogi TV kendo machiegni chenro ni mar rameny piny kama bende wamenyo piny ne oganda wa wanyisgi ni tang'ogi ni madhi mbele nyati counties wa makaluo kendo amor mar bedo kod odiochieng' odhiambo ma kawuono. Wachako gi wach mar tich e county ma Homa Bay. Nyaka sane king'iye gi wang' mari mar jatelo. Usewuotho nang'o e sekta mar pi, alwora kod weche mag lwasi. Chien kacha noneno ka Homa Bay town nigi weche go mag ng'ikruok mar bedo kod pi e yo makare ka nam to nitiere mana kacha. Nyaka sano usewuotho nade jatelo, nyiswa kaka usetao chenro ma kamage county ma Homa Bay nyaka nodonji apisi machiegni. Erokamano, daher wacho ne jowinjo ni ka moluor 2022 achiel kuom singo manochiwo ne jopiny en ni nobiro chiwo, sirikande ni biro chiwo pi maler, kendo ka nodonjo ofis ne watimo nonro mondo wang'e ni to ere pek ma jo Homa Bay nigo e weche mag pi. Ne wayudo ni mondo jo Homa Bay oyud pi maler nyaka giwuoth ondamo kilomita 7, kendo nwayudo kama en gima pek ahinya. Omiyo e kinde machien wasebedo ka wakunyo pige mang'eny e gwenge. Higa 2022 ne wabedo gi chenro mag chiwo pi e wards duto 40 mag Homa Bay. Kuonde mane wanyalo kunye pi ne wakunye pi kendo wakete sola. Kuonde ma pi ne nitie wamedo ke e gwenge. Ka wadhi Oyugis, ma bende en munispa, achiel kuom munispa 5 ma wan go, koro wan gi pi maduong' e tie god wire migoyo ka atemo, kendo oseke gwenge mag Oyugis e tie god wire kanyo midonje Low Estate nyaka ei boma mar Oyugis, ka wagole Nyadendi Hotel piny mochopo nyaka Kasimba. Kuonde mamoko machalo Kidu Bay bende koro pi wagolo God Mia mochopo nyaka Kidu Bay. Munispa wa ma Homa Bay kuom kinde malach yande nigi chandruok mar pi, to sirikal mar county government ma Homa Bay yando keto omenda moke pi e gwenge go, ma ka wang'iyo Sofia ma wachop kona Kodoyo ma waluori boma no wasetemo mondo pi obedi. Mano bende osetimore e gwenge mag Mbita to gi munispa wa mamoko. To chutho kama osekonyowa kendo e kinde masani en pi ma wachiwo kokalo kuom pesa mwayudo miluongo ni Floka. E sirikand county government ma Homa Bay sani koro watimo projects 42 mag pi. Wan gi pi mitimo 3.5 million e ward ka ward, ma magi ka wakunyo pi to waketo sola, koro jopiny ok chandre gi weche mag sitima kendo giyudo thuolo makare. To wan gi pige madongo ma achiel kuom gien Sindo manolos chon to nolwaro kotiyo. Koro sani iko omenda ni oket 20 million kendo pigno sani osechome mochopo nyaka chiro Sindo, ochopo Gingo kama mine yude rech, kendo wasekete mochopo nyaka osiptal. Kajaluo en gweng' mosebedo gi chandruok maduong' mar pi,
kendo sani wachiero pi maduong' manolosi higa 1974 to koth mar El Nino nokethe. Koro e kindeni gima timore ni pigno okete milion 17 ma sirikal mar Homa Bay okete, kendo en pi madhi wuok maluor machop Adiedo. Kaeto wuod ka wuod bende sani wakunye pi kendo wakete sola, to kuonde ma wanie gi pige mag thidhia bende watemo gere kata waketo kama jopiny nyalo yude pi. Koro chutho sirikal tiyo gi milion 177 mondo pigegi oke, to iko omenda mokalo bende watiyo gi milion 154. Wageno ni bang' higni 5 jo Homa Bay koro ok nyal wuotho kilomita 7, kamoro wabrogi kama koro pod ginyalo wuotho kilomita 3, to bang' higa 10 ka sirikandni otieko e bwo telo mar moluor Gladys Wanga, to koro wageno ni ji biro yudo pi e dhot ka dhot, nikech biro yudo kwasetemo matek mondo investment kata keno mathoth waterie weche mag pi. Koro kar pino anyalo wacho ni en gima pod wamedo tiye, kendo wamanyo jokony mamoko e joma ne wan gi riwruok miluongo ni USAID West Kenya Water Project, ma e kinde ni koro konyowa e keyo pi e gwenge mag Rachuonyo East kamoro ni Left Bank. Gibro ketonwa sola kanyo e borehole maduong' manigi pi mathoth, kaeto gikeyonwa go modonje gwenge no kuonde machalo the Mango Tree Girls. Pigno bro chopo nyaka Mawego National Polytechnic, masani wanie gi pi to ok wanie gi moromo nikech samatin stima dhi kalal, to wang'eyo ni mano dhi timre. Kama chielo ma bende gidhi chako tich machiegni en Mbita mondo gike. Mbita kanyo dhi tiyo gi milion 25 mondo ke pi e municipal ma Mbita. Ka gitieko mano gidhi duogo Homa Bay mondo kuonde ma kamoro pok wayude pi moromo chutho mondo gike. Pek mwasebedo go Homa Bay ni notimne planning e higa 53 gi jo UN Habitat. Gik manoger kuom ndalogo population kata dhano osemedore pile ka pile, omiyo koro chunowa ni kata tangi mag tiye mag pi man kanyo ka opong' to kawo kinde matin mondo jopiny oyudi to rumo. Koro wasewuoyo kod jowa moko kata sirikal be manyo pesa ka gi kacha, kaka ung'eyo ni ker nyo biro molimowa mosingo ni wabro yudo omenda moko mondo wamed keyo pi. Omiyo duto kuom duto aparo ni wasetemo ahinya mondo jo Homa Bay oyud pi. Erokamano ahinya kuom ripot mar ariya ewi kaka osewuotho wechego motenore kod pi. Omiyo mano en ranyisi ni oganda pok pi ochopo negi, koro bed mana gi geno nikech jatelo wacho kanyo ni biro chop ir. Wadhi wechego motenore kod lokruok chal kor lwasi. Waseneno ka wechego motenore kod lokruok chal kor lwasi osekelo mbaka mathoth. Homa Bay County en achiel kuom counties mosebedo kochung' motegno e wechego mag pith mar yiende. Waneno ka Suba kocha bende ne nitiere kuonde mane ipidhe yiende wi gode moko, kendo en chenro man waneno kadhi e yo makare. Waseneno bende ka nitiere riwruoge moko madonjo machalo Seth Ogelo Foundation, ma bende en riwruok ma bende koro chano pith mar yien e kaunti ma Homa Bay kodira kocha tarik 26 nyaka 27 Septemba kata dwene. Mano chenro bende gigeto go bero alwora. Bentiere kama obire kaka kaunti matiyo kanyakla gi riwruoge moko gi bende temo mondo mi oriwre kanyakla gi jopiny gi counties mondo mi one ni wechego mag alwora obedo e yo makare. Jatelo: Erokamano. E higa mokalo kende nyo wapidho yien 387 kendo pod wamedo pidho yien. Kane watimo nonro, nitie nonro mane watimo ma jowagunda luongo ni Participatory Climate Risk Assessment. Nonro ne watimo mondo wang'e ni to pek mane ma jo Homa Bay nigo kaluwore gi lokruok mar kor lwasi. Lipot mane wandiko miluongo ni PCRA ne wayudo kuonde 5 ma oganda mag Homa Bay nie gi pek e weche mag lokruok mar kor lwasi. Achiel kuomgi en oro matweta kata drought.
ma kobiro to kendo biro gi kech, kendo jopiny koro bedo gi kech ahinya. Machielo en oula makelo kethruok mwaluongo ni floods. Mar adek en yienyo mar nam kata rising lake. Mar ang'wen en tuo mar jamni kod kute makelo tuogo mwanyalo luongo ni livestock pests and diseases. To mogik en liet ma dhano ok nyal bedo go makare, rising temperatures. Koro wan kaka Homa Bay, sirikal ma Homa Bay kotelne gi gavana marwa, ne wang'iyo gik moko 6 monego watim mondo wakony jo Homa Bay e weche mag lokruok mar kor lwasi ma dho ngere luongo ni climate change. Achiel kuom gik ma wachano en ni dwaher ni mondo ji oyud pi, nikech ne wayudo ni pi komiji to nyalo miyo ji bed gi mijing'o mar kedo gi weche mag climate change, nikech ka liet ng'eny to dhano modho pi mang'eny. Koro jowagunda wacho ni dhano build resilience. Pi nyalo miyo wa build resilience, manyiso ni del koro nyalo bedo mondo ochung kata pek manyalo biro nikech weche mag lokruok mar lwasi. Machielo en migago kod kano chiemo mwanyalo wacho ni food nutrition to gi food security. Ne waneno ni Homa Bay kanyo wami ji obed gi chiemo makare manyalo miyo dendgi bed motegno, kaeto gibedo gi miluongo ni adaptation, nyiso ni kata weche mag kor lwasi tek machalo nade to pod ginyalo bedo motegno mi gigi kik kel tuo malich ahinya e dendgi. To machielo koro en weche mag alwora to gi bunge. Koro abro wuoyo e weche mag bunge kichase wuoyo e weche mag pi. E weche mag bunge ka ne wayudo ka bungewa ne oseng'adre, ji ong'ado yiende makidhi e got magembe, got ma sama ne wayudo uhuru ne en gi yien malich ahinya, kendo en kama pi bende wuoke ma jowagunda luongo ni water towers. E kinde mar higa mokalo to gi higa ni anyalo wacho ni yien mwasepidho gembe ok tin ne 80,000. Mamano sirikal mar kaunti emosechiwore mong'iew mago, ka waweyo manyocha sirikal maduong' onego tim. Kamachielo ma bende wasetemo mwapidhe yien en Kodera forest mani e Rachuonyo South kata Kasipul constituency, nikech kanyo bende ne en kama pi yae, pige mang'eny akuro kadonjo e nam Lolwe. Gimachielo ma watimo kendo en ni e higa mokalo ne watemo miyo jopur bende yien, to gode ma bende wang'eyo ni beyo kachalo god Nyango, kuondgo bende wadhi mwapidhe yien. Sikunde bende wamiyo yien opidho, nikech wang'eyo ni sikunde kopidho yien to ginyalo rito, omiyo ne wapidho yien mang'eny ahinya e sikunde. Kaka Homa Bay County bende wasewuoyo gi jopiny ni ka ng'ato nindo to luor monego miye en pidho yien ma ok tin ne 100 kapok okan ringre. Omiyo wan gi liete mathoth ma wasepidhe yien, kendo waneno kama ni en ondamo ma jowa osekawo. Ka wabiro e weche mag omenda ma nyo wayudo bende miluongo ni FLOCA kata Financing Locally Led Climate Action, nyo wakawo milion 50 kod nus ne watere weche mag environmental conservation kata rito alwora. Kuom magi nitie ma wadhi miyo CBOs kata jogo ma nigi tree nurseries ward ka ward, kendo wan gi wards 40. Kuom wards 40 wakawo CBOs 2 ma wadhi miyo 150,000 moro ka moro. En gimiluongo ni grant, ok en pesa magiduoko, manyiso ni wadhi chiwo milion 12. Gima wageno yudo kuoma en ni tree nursery moro ka moro wadwa ni olosnwa yiende 100,000 ma wanyalo pidho. Koro wageto ni bang' miyogi omenda ni wadhi bedo gi yien milion 8 ma wabro pidho.
Koro sama wadwaro yien to wanyalo yudo kuomgi, kata wapidhe godewa machalo Wire Forest, Gembe, to moko wabiro miyo jopur, moko wapidho e sikunde to gi kuonde machalo kamago. Koro mane wadhi timo machiegni, waseikore kendo en pesa mwadhi giyogi machiegni. Mondo mi bombewa bende obed gi lum moro maber ma ka ng'ato yweyo to oyudo muya moyanga mokue, wagero arboretum maduong' e boma ma Homa Bay. E arboretum ni walose tie nam, to e arboretum no wadwa nobed kama ber ma ji nyalo ywe, yien be opidhi to en kama okue. Kaeto wadwa keto nursery be kanyo maduong' ma ka ng'ato osebiro mowuotho to nyalo ting'o yien moko kendo dhi pidho. Ka watimo magi duto gi kaka wasewuoyo gi jowa, ma wan gi committees moa nyaka e gweng' ka gweng' ma waluongo ni World Climate Change Committee, to jogi duto gin jombetrewa e weche mag pidho yien kendo rito alwora. Weche mag rito alwora mondo obed maler bende osebedo tich ma wasetimo, kendo sirikal mar county government ma Homa Bay ondiko dhano mathoth makelo ler e munispawa to gi kuondewa mamoko e bombewa mamoko. Te dwe ka dwe, kuonde ma ok wanyal ndike ji nikech tin mar omenda, to koro wan kaka department mochung' ne weche mag ler wadhi kendo wayweyo. Ka wadhi Sindo wadhi wayweyo. Chieng' tich abich ni wadwa ni mondo wadhi Rangwe bende wadhi waywe, kendo juma manyien wabiro dhi Nyangweso. Koro jowagi wakawo staff mara to ok wadhi ywecha to wanyiso jopiny ber mar ler, nikech ka ok warito alera mobedo maber, alera mar kor gweng' mobedo maler, to gik maricho gi duto gik ni gichopo e pi ma wamodho. Miya wacho ni nonro marwa kaka Homa Bay ne wayudo ka nam bende koro yienyo. Gimomiyo nam yienyo en ni yugi gi duto bende chopo e nam. Waseng'ado yien ma bende ne thiwo pi kapok ochopo e nam. To machielo bedo gi gik ma rito thidhia, nikech ung'eyo ni thidhia ema ne chungo pi, kosechungo pi to chopo e nam. Wan kane wajoma tindo kendo wakwayo ni ma 70 gi wiye chak 80 kanyo, to ne dhi adhi aora timodho pi to onge tuo mane nyalo maki kata miba kata mago. Te kinde masani koro yudo ka pi koro lil nikech gik mang'eny ma jowa osetimo, ka gibola yugi ka gi kacha to donje aore kendo donje nam. Koro miyo wan kaka sirikal mar county government ma Homa Bay wasetemo mondo alera obed maber, kendo sirikal ondiko jogo miluongo ni environment officers e sub county ka sub county mondo gine alwora ni maber, kendo pitho mag yien bende gitelo negi. Koro miyo mano en wach maduong', kendo adwa jiwo jowa duto ni watem mondo wapidh yien. Yien ni bende nitie kaka onyalo miyo omenda. Nitie gimiluongo ni carbon credit. Joma osebedo ka tiyo magolo iro mang'eny miluongo ni carbon to donjo kata greenhouse gas to dhi e alwora malo, emosekelo pek ma koro wan go sani. Koro jogi nyalo yudo kaka moro ng'ato gole mang'eny to onge kaka okel konyruok mondo opidh kata yien mondo muya marach ni kik obed mang'eny kadhi e kor lwasi. To nitie joma koro tiyo tich mar tieko muya no mondo kik odhi e kor lwasi, ma gin tijgi ginyalo pidho yien, ginyalo biro gi gik mopogore opogore, joma dagi ni koro kik muya machalo mag generator kata iro marichogi mondo kere. Jogo nitie kaka inyalo chulogi e yo ma jowagunda luongo ni carbon credit, manyiso ni jal mani loso pesa to ketho kor lwasi inyalo usone credit kaluwore gi teko ma jalni osetimo mondo kopidho yiende tineno ni yiende gi nyalo ywayo muya maromo nade, gin metric tons adi, to metric ton ka metric ton inyalo chulo ng'ama kamano. Ka otiyo gi gik ma ok mi muya marach donje kor lwasi, to mano yo minyalo konyo. Koro wan kaka county government ma Homa Bay sani wang'iyo chikwa mane wakalo higa 2022 mondo wamiyo chal gi chik mar Kenya mar kor lwasi ma higa 2023
mondo ohala ma kamano bende wayua jo ohala ma kamago mondo gibi e kaunti mar Homa Bay mondo gibende gibed joma iluongo ni investors kata jokan mwandu e Homa Bay kokalo kuom carbon credit. Koro mano bende en wach maduong'. Kuom ler mar alwora, tadwa wacho ni en tich ma waduto nyaka watim. Kata obedo ni sirikal ma Homa Bay ondiko ji makalo 300 mondo okel ler mar alwora, to en tich mar ng'ato ka ng'ato mondo ine ni kama idake obedo maler. Wan gi kijende ma samoro osechiwore ni ginyalo konyo mano mana kaka gitimo e bombe mamoko, to ka gisechoko to giterogi kama ber mondo kama wadake obed maler. Koro meyo adwa wacho ni ler mar alwora sirikal mar Homa Bay oseketo nyime ahinya, kendo en gima watimo pile ka pile, kendo nitie budget moket kanyo mana mar neno na alwora ler. Wan gi gari mong'iew ma en ochoko yugi, wan gi gik miluongo ni skips ma bende wakete bombewa to gi kuonde mamoko ma ji nyalo bole yugi, to bang' kosepong' to staff wa kaachiel kod truck wachoko to tero kama onego bedie. Erokamano daktari, nitiere omenda mabende romo milion 12 miwacho ni ibiro pogne vijende kata ujende 80 gi mine 80 gi. Ere kaka udhi pogo omenda machal kamae kuonde gi? Ere gik mung'iyo kapok umiyo ward ka ward? Ung'iyo ni tumiyo ward pesa marom nade? Ung'iyo ang'o gin? Sama idwoko penjo ma kamano, awinjo kiwacho ni liete kotimore to kapok oiki nyaka pidh yiende 100, to en geno mara ne dhano kaka dhano pile. Samoro nitie jok ma ok nyal pidho kendo inyal wachi to ok gitim. Ere gik mutimo maneno ni ukuotho kanyakla gi oganda kendo keto gibedo kod ng'eyo mar ber mar timo gik ma kama bende konyo e rito alwora magwa? Daktari. Erokamano. Gima ne watimo e iko omenda mokalo, ne waoro kwayo, ne wanyiso ji duto manigi nurseries mondo oornwa kwayo ni giikore mondo wati kanyakla e gero bungewa mar Homa Bay. Kendo ne wayudo kwayo ma kuom ji mathoth mane dwaro ni mondo wamigi kony machalo kamano. Kato apisas maga manie depart mar climate change kata koro lwasi to kaachiel gi ler ma environment, ne giyudo gigo magigoyo gimenyo gi kaeto giwuothe gwengego mi gifwenyo jogo madieri nigi tree nursery mosebedo kuom kinde, to kendo gin joma kidhi tiyudo ka gino en gima nitie ok gima onge. Koro yot mondo mi wachiw kony ne jogo mosechako moloyo joma pok ochako. Koro manie mane wayudo gwenge ka gwenge, ne wang'iyo jalno mosebedo gi nursery kuom kinde mabuora kendo en registered kaka CBO, te CBO nenoendo bende oneno ni joma mine nitie, youth nitie, nyaka jogo mani kod ng'ol. Koro manie kaka ne wafwenyo grube 80 go, kaeto wamiyo gi puonj makende kuom kinde buora ma giyudo puonj kuom ndalo mabuora, kendo ne wakonyore gi riwruok mar ICRAF mondo tieg-gi. Ne waluongo gi magawa moko, magawa moro ne waluongo gi Rusinga, magawa moro waluongo gi Kindu, magawa moro waluongo gi Oyugis, kaeto watiego gi kuom kinde buora mwanyisogi gik manyaka wang'e ma dho ngere luongo ni milestones. Koro kane gisekalo kanyo gi tiegruok ma wayudo ni gin joma osendiki, nigi andiko gi certificate, gin nyaka ga account, gin joma osebedo kadhi nyime gi tijgi. Koro gima odong' en ni koro waseiko negi omenda mibiro migi 150,000 tree nursery ka tree nursery, to gin group to gin ji grube 80, kendo wabiro luongo gi e nyasi maduong' machiegni ni mondo mi koro pesano migi ayanga. Gima wabiro timo, pesa tibiro ornegi aor account, to chieng' onogo ka waseloso chek mar dami tinyisogi mar $12,000,000. Wan kod geno ni ma en gima wadwa timo kuom higni 3 mabiro,
to ka wanyalo yudo yien milion 8 higa ka higa, bang' higa 3 wan gi milion 24, ka wariwo gi joma moko bende manigo, koro wawacho ni joma nyalo dwa konyore kodwa miluongo ni partners, ka gibiro koro gichandre kod manyo yien, koro giyudo ka yien nitie minyalo ng'iew. To mani bende en achiel kuom yo mar chiwo andiko kata employment, kendo nueng'o ne joyouthwa gi minewa to gi jogo modak kod ng'ol. Koro wang'iye ok ni mana mar gero bunge, to wang'iyo ni bende onyalo miyo ng'ato yud ndiko mar tich, nikech komigi ma to gidhi giyawo mobedo maber, to giloso yien moro ka moro 100,000, to koro ibiro ng'iew kuomgi. Mano yien Koromoga Jwang, mano kanyo en ng'ikruok matin, watimo mos kuom ng'ikruok ma kamano. Mano en Dr. Joash Aloo, mabende en jatelono, mabende apisa mochung' ne wechego mag aluora. Iwinjo kowacho gigo mabende gisebedo ka gitimo, ka bende gitemo duto ma ginyalo mar nywako oganda kanyakla, kaka yor neno ni bende ji odonjogo e wechego mag motenre kod wechego mag kor lwasi, kendo wacho ni wechego mag pidho yien gisegoyo ndamo ka kaunti ma Homa Bay. Wechego mag neno ni oganda obedo kod pi mowinjore bende wacho kanyo ni giseketo e yo makare. Choko taka nyato e kaunti ma Homa Bay wacho ni gisemiyo maino ahinya siga, bende koro wacho ni giseng'iewo nyaka gechego mating'o taka kendo golo e chuny boma gi kuonde moko mowinjo bed ni golo e taka. Gin okenge ma bende gisebedo ka gitimo. Nyakoromoga Jwang, mano ne girita alwora. Sani bende koro piny mangima kedo gi lokruok chal kor lwasi, midhiero mikelo kod lokruok chal kor lwasi. Seche bende koro oganda temo duto ma ginyalo mar neno ni gin bende gitiyo matek mar neno ni gibedo achiel kuom duoko makare manyalo medo kelo lokruok e alworawa kotenre kod pith mar yiende. Waseneno ka bende sirikal mar piny Kenya nitiere kod agenda mar neno ni opidh yiende e pacho ka e yo makare. Wadong' kanyo gi dakika 3 kere. Nyakoromoga Jwang, waseyudo Dr. Aloo Joash, bende ka koro watieko daktari mos ahinya kuom ng'ikruokno mar duol. Kwatieko wadong' gi dakika 3 kende, nyiswa ni to in king'iyo gi wang'i mar telo kaka jatelo, ere kama inene ondamo modhi goyo e kaunti ma Homa Bay e sekta ni mar rito alwora kopo higni 3 mabiro kapok otim yiero manyien? Kwatieko kati wach mogik mondo walor chenro mar Amany Piny. Achiel, wasewacho ni wasechiwo pi e yo maber ne oganda ma Homa Bay, kendo waneno ni bang' higni 3 oganda ma Homa Bay ok bi wuotho mabor kamanyo pi. Mar ariyo, wadhi neno ni bungewa bende wamedo gero. Forest cover wa sani wasechopo atamalo 10% ka wamedo pidho yien. Waneno ka wadhi konyo alwora kata kor lwasi, nikech nitie gima jowagunda luongo ni carbon sequestration. Kaka wamedo ywayo muya marach no watere lo nikech pidho yien makamago. Wajiwo ni yien mondo pidhi, nyaka joma timo arus, kapok itimo arus odiochieng' midhi time arus, kapok ochopo odiochieng'no pidhie yien. Wagombo ni jogo ma celebrate birthdays wapidhi yien, to bende asewuoyo ni kuondewa mag liete bende wapidhie yien. Homa Bay County nigi telo maber sani, emomiyo wasego ndamo mang'eny, ok ene department ni kende to kuonde mamoko. To kuom department ni, weche 3 ma wan go gi par ahinya en achiel, jo Homa Bay nyaka bed kod pi, kendo ma watemo ahinya mondo wamany nyaka jogo manyalo konyowa mondo jowa obed gi pi maler. Mar ariyo, mondo wager bungewa mondo wadong kaka ne wan gi bunge machon, kaeto kor lwasi biro bedo maber. Wabiro riembo weche mag oro kaachiel kod oula mamuko utewa, kaachiel kod liet. Ma biro timore mana kwa pidho yiende. Kendo mar adek, warita alwora obedo makare. To kaka wacho, rita alwora en gima waduto nyaka watim. Ok wene sirikal kende. Mana kaka imor kidake ot maler, kamininde ler, koro kata kami wuothe
nyaka bombe waduto, nyaka mirewa makor gweng' watem mondo obed maler. Kendo awacho ni Homa Bay e telo masani watiyo ne jopiny. Jatendwa moluor Gladys Wanga en jatelo mobolore ahinya kendo geno jopiny, kendo en kod jopiny e chunye kuom gik moko duto motimo. To mano bende momiyo koro dhi tiyo kuom higa 10 nikech tije nenore ayanga. Erokamano ahinya daktari mano kanyo jatend migawo mar aluora Dr. Joash Aloo. Erokamano nya kuom loso thuolo kendo twak nyikwara moga juang' nyisowa elela kendo menyonwa kaka osebedo kuwuotho e sekta no mar wechego mag aluora. Erokamano nya daktari. Nyakwara moga juang' mano kaka kaunti ma Homa Bay osebedo ka wuotho e wechego mag aluora kaka nwasingo wamedo menyo ni piny ka bende wageto bedo kod counties moko jotelo mamoko ma bende ochung' ne migepe opogore. Warom kendo saa 3 wang'e chenro mar oimore. Nyinga Lydia Okey. Oriti masani.